wach kama clergy ineno kanyo ka jodolo mopogore pasaka ni bende nolose ka bende giko piny owacho mondo odonjie weche mag motenre kod ng'anyo mag lakteche COG noneno kanyo kane giromo gi Council of Governors ng'anyo na poda giwacho ni twak mag man na poda lwar mane Luanda Felix Kosgei na gibedo godo kuom thuolo malach otieno ma piny rugodo nyaka okinyi twak ma kamano na poda gore Luanda resruok nyalo wuok kanye Steve Gerry mana kaka wakili pachoka nikech jatend piny bende wasenene rombe mopogore wach mar thieth no kosebedo kolos resruok en wuok e gimoro achiel implement CBA mane dakteche odonjo godo between gin kod the government. Of course, dhi bedo challenge nikech CBA ni nobedo negotiated gi national government kende nok o include county governments. Koro kanyo ero nitiere gima nyaluongo ni changamoto matin. But wiwa ok nyal will gi wach mar ni health ok en an entirely devolved function. Nitiere moko ma pod nitiere national government kod moko mantiere county government. But dakteche gieki idhi yudo ni most of them gin members meke KMPDU. Koro ka gisebedo members meke KMPDU kod moko ok gin members gi iluongo gi hospitende moko mondo gidhi gi offer services gimoro mwaluongo ni locum. Koro mago inyalo bulldoze dwachi over them nikech giongo union manyalo rito gi but meke jo KMPDU gieki onego bedni chik agreement mane gibedo godo kind national government kod gin nikech agreement no ironen kind KMPDU kod national government onego bed implemented. Akia gimomiyo Nakhumicha dwaro tero ji in circles and circles apani en ka history mar Kenya ni onego bed ni ndiko onego bed rated as the worst cabinet secretary ever mobede Kenya ka. Aya mano kaluwore kod in kaka wakili